Nyakora moge jwango yaure kinu machiegni okinyi makawuono e chenro ni mara rupiny ka wachako ka nyakora mo jwango twak mokwongo ambero wantiere godo kachiel wabeda ni kod ng'eyo ni chal mar wach to en mani okinyi ni ka warango kama piny Kenya ochomo ma en chal mar piny Kenya dhi bedo kata nyinga Cleophas Luoch Kisumu ka nyakora mokew nyaka Sango to mokwongo mana kama ntiere karka gik mathoth ntiere mosebedo kae katimore. Mokwongo gin ber ma jatend piny Kenya ne oyudo iwacho ni kinde limbe mare ka entiere pinyno mano mar China kata winjruok mare kod piny China kotene kod weche mag dongruok ma pacho kae mabiro dhi bedo kae ka warango okinyi makawuono kantiere kod welo akoni okinyi makawuono mar mondo mi welo bende mantiere okinyi makawuono omoso wabeda ne kod ng'eyo ni piny to ringo nade kama ntiere kar kae an ka kod welo madhi miyo thuolo mar mondo mi omoso okinyi makawuono ka kod wakili Joshua Nyamori mabende en jakom mano mar Ramogi Professional Caucus mabende wan go kar ka okinyi makawuono kaka wendo oyawre wakili kendo machiegni oyawre Cleophas mo so jokanyanam kamano magintie amor biro mondo wagombaka erokamano bende kendo machiegni wageno mar winjo kwa kuomi kama chel nyakora mo jwango wantiere kae kod jalony weche mag siasa mabende wada twak godo achiel kachiel wuodo Mabei County mabende wada twak go ka okinyi makawuono ka kod Newton Ogada oyawre kendo machiegni oyawre machiegni Nairobi kendo erokamano erokamano ageno wadhi bedo kod twak makare okinyi makawuono kaka machielo an gi janon siasa nyakora mo jwang Elisha Buk oyawre Unyakachi oyawre ahinya kendo arwako nyikwa Ramogi gitam mondo gine kaka dwa twak erokamano ahinya nyakora mo jwango mondo wachak twak okinyi makawuono mokwongo wawinja ne kaka jatend piny Kenya William Ruto ne oloso e kinde mane ntiere e pinyno mano mar China ang'e nitie gik mathoth ahinya manomulo kar kanyo e kinde winjruok mare ber ma piny Kenya dhi bedo kae kayudo wanyawinja ne duonde achiel kachiel kae to bang'e ang' waduogo ka wadhi nyime kod twak okinyi makawuono jatend piny Kenya William Ruto noromo kod jatend piny China Xi Jinping e odiochienge mar ariyo mar limbe e boma ma Beijing. E kindego piny Kenya kod China nochwoyo kogne ogirimiti mopogore opogore mabiro bero chal ahinya to mar ohala kod wuoth e kind pinje ariyogo. Chenro mabende noyuor kod jotend migepe Musalia Mudavadi kanyakla kod jatend migawo ma weche tudruok William Kabogo e kind mamoko. Achiel kuom ogirimiti ma jotend pinje ariyogo nochwoyo kogno en mano mabiro konyo e gero apaya maduong' ma Nairobi kochimo Malaba michano ger kuom thuolo mar higni ariyo kendo igeno ni ibiro tieki dwe mar auchiel higa 2027. We should be able to begin that construction between June and July this year and take it to its logical conclusion. Beyond Mau Summit, we should be able to take it all the way to the border in Malaba. Apeini mamoko gin kaka Northern Bypass, Eldoret Bypass, kachiel kod Olalo Manithi. Winjruok mamoko ma jotend pinje ariyogo nochope gin kaka dhi nyime gi gedo mar reru machopo Naivasha kod mawuok Naivasha nyaka Malaba, siro gedo ma kuonde tiegruok pachoka kachiel kod keto e tim okenge mabiro konyo bero chenro mag wuoth. Sectors mamoko kaka limbe kod nyayo mise mag kwe kaka mano mar piny Kenya piny Haiti bende norangi e kinde romono. Jatend piny Kenya biro dhi nyime gi limbe mare piny China kiny kochano limo boma ma Fukien ma bende en dag kembe mopogore opogore mag loso mwandu. Ruto biro romo kod weg kembego kaka achiel kuom yore mag manyo sir kod joket mwandu e sectors mopogore opogore. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Nyakora mo jwang e gigi duto manotimore e piny China mano koloso e juma mokalo gik mathoth bedo kae luwo kendo medo mana winjo gi achiel kachiel achako di wakili Joshua Nyamori motelo ne mano kata tok limbe makama winjo gavana ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o ka ogolo twak mare kendo puoyo jatend piny Kenya kuom keto opara manyime weche mag tudruok ahinya mag peini kod mago bende mar gach reru bende wacho ni dhi konyo ahinya jogo mantiere nyimo mar piny Kenya ahinya kokalo Kisumu kata kokalo alwora ma Kisumu dhi chalo machal nade gi limbe gi duto ber mantie en ber lilo koso ntiere go ma pod piny Kenya bende onyumore. Adwa na riu lwedo message manyicha governor marwa Peter Anyang' Nyong'o nyocho chiwo ka congratulate president kendo go nero kamano kuom negotiating wach mar gidene Standard Gauge Railway mondo chop Kisumu ayo kal Kisumu kadhi Malaba.
Mae nikech gini Kisumu ne en town mano odongore nikech gine nikech railway. Reru. Nikech reru. To ka reru nochopo Kisumu, aeto goods ne nyalo wa e port ma Mombasa machop Kisumu aeto ikete meli to dhi Uganda kata dhi Tanzania. To nyaka Kisumu meli nyaka ne reru e biro Kisumu. Ne growth ma Kisumu nodok piny. And therefore, I expect ni sama reru ochopo Kisumu ni ohala bro medore Kisumu. Joma pitho bro pidho mwandu minyalo ting' gi gari kigolo Kisumu kitero Mombasa. At the same time minyalo mwandu moa loka nyalo chopo Kisumu tikete meli kadhi Uganda, dhi Tanzania, dhi Burundi kata dhi Rwanda. I expect ni mano bro miyo jowa tich to ka ohalo medore, joma biro timo ohala kanyo biro dwaro offices manyalo timo ohala, gibiro dwaro kama gidake, gibiro dwaro chiemo, and therefore ibiro yudo ni sectors tema Kisumu biro grow kendo wan gi geno ni Kisumu will regain its glory. Yeah. Mane geno mantiere kar kacha. Jo Nyanza oyudo ang'o kata oganda oyudo ang'o e limbe ma jatend piny Kenya William Ruto otimo kalure kod sigana mawinjo kanyo kod mamoko bende misebedo ka iluwo ni Utono Gada kalure kod limbe mar Ruto e piny China. Wadwa wacho ni wagoro kamano ne president mokwongo kuom paro. Inyalo paro ni road yo mosebedo maduong' mogik en super highway ma Thika. But this time round kane kero timo limbe kocha tiwinjo kotuomo lines auchiel mawuok Nairobi kadhi nyaka Busia. Wasebedo gi accidents e yo ma Nakuru nikech othis, to en mawuok kata odhi Uganda, to en modhi nyaka Rwanda modhi ka kodhino. Koro aparo ni kapo ni Kenya nochopo kiwango mar bedo gi yo manyalo bedo lines auchiel miluongo ni highway from Nairobi to Busia, mano is achievement mwadhi bedo. But question man when ni eni do dhi obed gowi kendo midhi luwe gowi mar SGR mapok orumo, and gowi mencho kelo chandruok e Kenya ka President Ruto wacho ni gowi manyo yudo kodonje presidency ne ng'eny mokalo mancho chap economy marwa. Koro gima pok ang'eyo to limbe ni jogi miyowa grant koso en pesa ma wadhi chulo, to kodhi chulo to nigni adi, to kodhi medo usuru dhi malo mondo wabed gi yorno ma bende okatamora, to yuto mar jo Kenya to ni kanye. Be wang'iyo gima jo Kenya nyalo timo as a country manyalo miyo wa yuto. King'iyo history mar China, baba nowache ka nomanyo komareyo ni China obedo stable kata nwang'o stability mare nikech gi train ji mang'eny e tije mag lwedo, kaeto gi lower price mar chudo. Wacho ni chudo mar tije lwedo ma China ne piny, kaeto gi attract companies mang'eny almost in the whole world. Koro miyo gi tich, omiyo sama gichulo osuru to giyudo ka koro gin stable, ginyalo timo tije moko magir contract e pinje moko ma ok margi. To Kenya be wadwa gero yo maduong' machalo kamano, wadwa gero railways. Ang'o modhi timo gi reru ni? To gima odhi timo odwa dhi kanye? Koro aparo ni president nigi paro maber mar yawo yore and mar tudo oganda koganda to gi wuoth mawuok Kenya kadhi China. But ang'o kendo ok osign nwa deal moro ma kelo investors machiegni mondo wabed gi this micro industry mang'eny mondo wa build up our economy. Koro kata wadhi chulo loan mar wang'a yo mwaluwo, to wachulo loan ka nitie kama yudo yuto moro manyalo konyo chulo loan. But ka wakawo loan mang'eny waloso godo alwora marwa to waonge pesa michulego, to luoro moro maka ni samoro mit ka dipo ni piny mar China biro control Kenya. Mit ka dipo. Erokamano ahinya kuom paro makamano. Elisha Buk. Yes. Kama intiere sani, limbe ma jatend piny Kenya ber mane mokel ne jo Kenya? Aparo ni mokwongo go erokamano. Adwa nawach kama gini okelonwa ber mang'eny nikech jaluo moro amora mosebedo kaka dhi dala tineno ka ndara no tisga kabisa. For the first time in history ma wadhi yudo highway. Adwa nanyiso osiepna Ogada kae ni mondo investors obi
nyaka bed ni infrastructures uber mokwongo, nyaka bed ni un gi yore makare manyiso ni yore ge mabro miyo investors biro invest e gweng'u. To kene ka koro nderni wanye richo, koro investor bo wacho ni awa gi dong bo kawo na time mondo gigi ochop nae kata mane kama dwano gidhiye. Koro limbe manye kero dhigo China okelo ne oganda onagi gik mabeyo moloyo, nikech ing'eni sani koro onego beni wachako ng'iyo ni ok ndara biro, SGR biro, ere kaka koro wadwa chako expand, nikech kata king'iyo Kisumu wakacha city onego beni koro wa expand Kisumu bed gima duong', onego beni city cha wayawe kaka ineno koro sani Nairobi yawre ka biro hapa hill, onego beni Kisumu cha be koro wayawe kochimo Mamboleo, kochimo Kibos, mondo at least e higni moko mabiro ka ok wachakwa ne Kisumu kaka ne wanene cha. To kwaduoko SGR Kisumu, to Kisumu dhi dongore, nikech an ing'eni onyuola ta dongo e Kikagari. Koro ang'eyo gima gari no en, nikech no employ ji mang'eny, kata joma iluongo ni casual laborers. Omiyo gini kodok, to ganda wakono ni gini nigi ber. Wadhi yudo ber mang'eny, nikech jowa idhi ndik tich, companies mang'eny dhi biro invest, nikech ibo yudo ka ng'ato omo kata mana raw materials thika, to kele nyaka Kisumu gi SGR, to ndara be nitie. Omiyo agoyo ne kerwa erokamano kuom parowa kaka joma dok yo Western, mad Nyasaye med gwedhe. Erokamano. Erokamano ahinya. Wakili Joshua Nyamori, walose wi gowi mantiere karka. Iwacho ni kara limbe ma jatend piny Kenya William Ruto e piny no mano mar China ok oting'o mana lombo piny China mondo mi okel ber moko bende kod dongruok e piny Kenya ahinya gwenge mopogore opogore mabende mwandu gi okere. To mokwongo en mar rango ni chal mar gope gi to gin nade, gisechopo okenge machal nade, kendo kaka inyalo losgi e yo makare. Paro ntiere kar ka mamienjo mabende jatend migawo mochung' weche mag omenda John Mbadi lero ka dipo ni piny Kenya owuoke e okang' no miwacho ni chulo gope kata gowi kikawo ikawe gi US dollar mondo mi chak ti kod omenda no mano mar China currency margi, kendo jopiny China lero ni mano dhi medo ber mamoko mathoth madhi biro kod hola makamago ka piny Kenya yude. En okang' makare monego kawe kirango sani koko mabende osebedo e kind pinje ariyo, China kod America e kinde mokalo? Yeah, ing'eni one of the challenges ma pinje madongore kaka Kenya nigo en challenge mar managing gowi. And iyudo ka gope mang'eny mwakao agreement mondiki ondik gi dola. Maizo ndalo ma dola odhi malo to gopwa bi dhi malo. Okay? Iyudo ni gowi nya idho kata gi trillions mang'eny kata trillion achiel nikech the value ma dola no dhi malo to dok piny kapo ni dola odok piny. And therefore, one of the areas ma pinje ma pod develop osebedo ka negotiate any mondo gigol agreements ma ginego e dollar. And China nigi a more stable currency because they trade all over the world. And we are hoping ni kapo ni agreements gindiko Chinese yen, it might be better than in American dollar. But we hope ni wabro chupo kama wanyalo ndiko agreements go in Kenya shillings. Okay? And that is why President Isewinjo ka temo champion ne African countries mondo come together. Mondo gichop kama ginyabedo gi currency achiel, mondo currency gibed motegno ma ginyalo trade on the basis of the African currency. En gima tek, but we hope ni ching'oro wabro chopo kanyo. Adwa ni mondo anyisi osiepna mang'ane ni kik oluor wach gowi. Kata pinje madongo kaka America nigi gope. Okay? Iwinjo ka Trump gi one of the things moywago ni America nigi gope from mag World Bank, IMF, kata China gini group China. The most important thing en ni to gowi miyudo ne utimo gwang'o. Okay? Railway is important. King'iyo kuonde mose develop Kenya ka, tineno ka urbanization ma Kenya ka kwa Mombasa nyaka Malaba nyaka Busia oluwo railway line gi kuonde mandara oluwo. So we are hoping ni pesa ni ko bigo motigo maber molosnwa railway line bro develop kuonde ko ma develop industry, ma develop agriculture, ma kel tije
ma be able to sustainable pay that loan. But at the same time, you realize the president nyo kodi kwa loan kende. Nyo di for what is called PPP. PPP and serikal riworegi jo hala. Mondo gibed gi agreement ni jo hala kelo pesa, serikal miyo gi low to miyo gi thuolo ma timo hala to loso environment ma ginya timo hala maber, ai to giketo pesa gi to gi recover pesa gi from offering the services. So we are hoping ni that model mar investment bro reduce the amount of loan mwakao, unlike the previous ngeni between 2013 and 2017 ne wawuok chigni 2 trillion wachopo chigni 8 trillion in terms of loans. So we are hoping ni wanya investment mangeny to nya chulore kien mana kaka expressway chulore and other investments mo saneno ka PPP tiyogo Kenya ka. Yeah. Kama inya wach mar neno ni gowi nikech kaya ma oganda mathoth pod ogedi nego mar biro yawo kembegi pachoka expansion mano mara Mau Summit highway ndara no kadipo no lose nikech en achiel miwacho ni ero no yawo Thika super highway mochomo Central kendo sekelo yot kaka nyalo access gwenge mopogore gwenge ma Central Newton ma dhi loko kaka oganda timo ohala kata bero ngima ji machal nade mokwongo mede kodhi mano Mau Summit kachel koda ka face mar adek mano akoro gole Naivasha kochomo Malaba mano mara SGR to kar gowi ka $1 kowe $1 piny Kenya tich ma bo negotiate kata Kenya shillings ponono ka jatend piny Kenya osetieko ta mare koso ka pod en tich gima abedo go convinced en ni nje wagombo ni projects moko dhi Nyanza. Abedo convinced in that point, but the point moko abedo convinced ni there was a plan how we are going to repay. Ingeni samoro wasebedo kwa kaw loans e bank kundegi kata man wan wegi kaw loan nyalo bedo mamit makikaw maka pokitieko to jo bank yie medi, but a time biro ma samoro ntie ng'ikni moro mobet makoro ok nyal chulo loan, koro jo bank dwa pay percentage margi magimedo kata mar pay kata mana mar oro gari mabiro to mtokani koro is almost triple of what you took. Koro my concern en ni kaponi wayudo yo bachielo ma wanyalo timo. Tanzania ni bathe ka nitie yore mang'eny ma igero kende gi their own economy, gin bathwa ka ok en kilometers mang'eny ahinya from here. Sama Magufuli ne nitie they tried maginyiewo kata ndekgi mobedo launched. Ok awach ni wachopo kiwango no nikech wan malo, one way ahead of Tanzania, but adwa wacho mana gima osiep na Nyamuri wacho ka ne piny madongore nyaka bed gi gowi kata in kidwa dongori kiluoro gowi to kinya dongo, but you made the chulego, that is the problem. Number 2, adwa chaka support president kata ko negotiate to negotiate gik mang'eny kabisa dog yo Nyanza kech wan pok wayudo, wan osebedo mudho kanyo for many years. Koro ko negotiate bills machalo mek wanga yo SGR to we have no problem with it. The question is how are we going to pay it, on whose pocket, to ng'ama dhi chule ni waseyudo ni ang'o modwa keto. Koro kadipo ni kaka osiepna wacho ka ni wayie mondo kawa to eka wadhi bedo gi openings mag investors mabiro biro Kenya. Investors biro Kenya ka yore ber, yes, mondo gi transport mwandu gi from here to other places magidhitie, but are we ready as a country? Newton, are we ready? Karkanyo ka warango kama wantiere kine mokalo iloso kanyo kotone kod piny China rem ka ugope ka wuok e pinje maoko kata piny China. Mano piny Tanzania ka gope ka wuok e piny China kuom ranyisi kuom pinje maoko bende magisebedo ka ikaw e gowi. Gin gi project margi mar SGR mabende iwacho ni kanyo piny China en achiel kuomgi. Ntiere Arusha, Olili, Taveta and Voi Road, mano partially funded kod China Exim Bank. Ntie Mtwara Dodoma Highway, mano major project margi mabende ntie gi Chinese involvement e iye kanyo. Ntiere Ubongo Interchange mano ma Dar es Salaam, iwacho ni funded bende kod Chinese loan kinde magi ntiere karka. E kinde ma jatend piny Kenya ntiere e piny China mano juma mokalo koloso to bero Kenya korango kod mbesege mantiere East Africa kata luora mar Africa. Gigo mano wacho gigino me wacho sani dipo ni gintie gi tudruok mora mora, nikech ko wacho ni ero hola ni en gimoro makonyo kata bero chiro gin gik moko makonyo piny ka piny ntie kod gowi mare. Dipo ni China makoro jiringe irgi
kaka osiep bang' porono balo kod piny Amerika. Cleopas, okatamra ni kik wakaw gowi in China. And waseneno benefit mar gop China ka wanyalo enjoy expressway kaedi seche moko bende wa enjoy kata mana dhi Mombasa. Okatamra. But my question en niya, wabiro chulo gi nyaka karago. Number China no kuwuok e polo direct. China and China in this continent. Kenya onego bed gi paro mar ariyo apart from borrowing. Onego bed gi paro tere ko wanyalo chalo gi China mondo wambi kiny gik mwacho ka jomoko wacho in their countries ni ne waboro pesa from Kenya ka watimo gimoro makelo wacho niya infrastructure ok rach but onego wabed gi paro to kiny ere gimo nyalo keto as investment in our country manyalo miyo joma bedo gi pesa mondo our tax odhi malo mondo wambi kiny ka wasechulo gopewa kata wan goro gope madongo to wambe jomoko nyalo boro pesa kuomwa. So gima president timo to ano ka ping ni rach. And this time Cleopas oka ping William Samoei Ruto. Kika bedi kama chalo no madwa pingo Ruto. Because Ruto has shown us ne onyalo tiyo all over. I don't want to have problem with that. My problem is kawa overdo it to wanyacha kodo mokerot kamoro moko wanyalo konyore. And gima temo wacho ka beni ere kaka wanyalo dongore kiwan. Ere gimo nyalo keto kata ko watimo borrowing ke Ruto ema nchukonwa gi regime ne ma ok ahero cha no wacho ni Uhuru Kenyatta kane wuok no we kaka nyane gigowi. And I remember ka one of a serious person in this country is a member of parliament even now no wacho ni yorgo ok gidwar nikech yoru gima dhi konyo gi timo ngowa onge ka koro ne gidonje telo e regime gi to koro we are borrowing to fix the roads which then yo madhi ka mpogore gi Nyanza da pingo ka properly to nikech wambi wangne waboro to dhi Nyanza wa ji ochul marom ke tax romre both sides to borrowing no wanyaka wangi matut ni samwa boro repayment buro che ke Ruto dhi bedo president for only 5 years to chaka ape olengo lo chako nwango the 5 mano 10 so 10 years is not enough to borrow. The success about some way nyalo bedo gi problem ka ok ubiro gi the same structures mar management makoro watimo ni king'iyo sama ne Ruto kawo presidency no bedo gi problem kabisa nikech en mano okawo kar mheshimiwa Uhuru Kenyatta sama no kawo nodo kaka nitiere ga lot of problems ma mondo mine Kenya duoge wange makoro wantie se wajalo go mbaka ni Kenya kawuono koro is peaceful okawo Ruto almost 2 years mondo mi duog because kama no kawe ne nitie a lot of borrowings and they complain. Ruto himself complained ni I already taken the government we manage. We have to first think of how we are going to manage our government. The same William Ruto said ni sirikal makoro wakawo ni mwadhe kawo ni ok wadhi medo cheo ok wadhi medo migepe ok wadhi miyo ji tich maonge gi tiendgi maran constitutional mondo wa reduce our budget. Onge sirikal kawuono manigi jotich mang'eny gi migepe momedi ma were not there before. Koro kano pingo this borrowing and now is number 1 in borrowing, which I have no problem with. How are we going to pay it tomorrow? That is my question. Borrowing, I have no problem. Ncho kweri borrowing rach kawuono is the number 1 borrowing. Good thing is borrowing towards Nyanza. But how will we pay it next? Angoma the next president they watch. So watching the position mar UDA rach. Like Gachagua is a bad person today for everybody. Must support William like me or Koberna anyway. But seche moko be nyaka wachiki to gimo wacho nikech neno sirikal kan samoro gimo wacho kun tie achiel ariyo adek moko mar genuine kech nyo ng'eyo to nje ok nyal wuoyo kae nei koro mi wangi ura ni gini both sides kata ka project bino Nyanza I support Nyong'o and I support and I will write ni president Ruto timo the best of thinking about yo mawuok Nairobi kadi yo Kisumu but borrowing abok gowi ok en gima kare gena duogo ir wakili jamhuri te moda medo karkanyo to ka ni gimeda mede wiye kaka to angi mule karka kinde mikawo gowi no sing ni rota achiel manyaka din en mibadhi gigi duto kata ka odongore kata kel duto to mibadhi nitiere ma omenda moko po nono kodonjo to ok chop kata e piny Kenya lal diere ka kata kapok ochopo kata kochopo to ok ti kod yo makare gimi paro machal nade kaka ja Kenya mogen uketo geno kuom ber mawuok China sani wakano dhi kanyi kendo tok limbe ma China to masani ma China mabiro ma oting'o omenda makore lach ahinya mabiro ne oganda awacho kama be mane madwa koni onego wabed gi miluongo mokwongo ni debt management ka wantiere gi debt management to ologowi ok dhi chandowa
Then number 2, nyakwa practice ni pesa kokel kaka koro for example gowi mwakao midwa gergo ndara, idwa losgo SGR. Kokele piwali for SGR, kikolale mfuku mar ng'ato. Kolale mfuku mar ng'ato, ekiboyudo ka yore mwadwa dhi loso gi kata SGR midwa dhi loso idhi time mashodi. Nikeche kiparo 2013, nonego benwa bedo gi the first electric train. To kane Uhuru donjo, to gidhi giloko gikelo kiamna mar diesel moro manoseringo igni moko manosekalo. Onego beni pesa gi kwa ologi, nwadwa gero go gini, to mane mwatin. To kwa timo gi, to wadhi bedo gi proper channels mag chulo gowi ni. Tadwa nyiso siepa ni, kato wacho ni okogo ker, tawi inje, nikeche ka ker ni okao pesa, magero go mna gik madhi korwa, to wacho ni pesa ni kokawe to ber, lakini chule is a problem. Adwa nyiso siepa ogada, ni gima nyaka ing'e. Samwa wuoye ni det miwinjo pod wachulo nyaka sani gi gin mag super thick highway. Wambe wajo Kenya. Wan be weya det gowi makero kao sani midwa gerno agondara madhi Kaluo. Tidwa ketnwa go SGR machopo Kaluo ni. Weya joka bokonywa chulo kaka wambwa konyo gi chulo margi. Nikeche machacha ne okoger gi pesa gi. Noger mana gi pesa wa mar jo Kenya. Emomiyo pod wachule nyaka kawuono. Kora adwa koni niya, wamed nyiso ker med kao pesa gi mang'eny kabisa, kelnwa projects Nyanza kabisa, ikelnwa projects Western kabisa, ikelnwa project kamora more Kenya mzima, kata nyaka Northeastern. Kwa yudo kata ni nyalo gera highway mawuok Nairobi nyaka Northeastern, ger, mondo koro ka jo Northeastern chulo tax, to gichulo tax ka ging'eyo ni, achule kadhi korwa taluoyo highway, anigi duol, anyalo ringo direct. Tok mae, no ketwa niya, wakonyo gi chulo mana madhi Central ka. Kora adwa nakoni kama, gimonego wanyis joma winjo wasane machiegni gi ker, en ni pesa ne kik kwale. Otim tije, kaka nyo bedo sign, kaka nyo bedo no biro tiyo, ka en ndara to ger, ka en SGR to ger, to ka en factory nikech aneno kaka nyo kelo nyaka pesa mag timo manufacturing. Adieri, onge piny manyalo dongore ka wanwa offer mana services. For economy to grow, nyakwa bedi gi manufacturing sector. To ka wan gi manufacturing sector, to wadhi grow. And I want to tell you, samora bet ga piny kenda ta evaluate gik ma Moi ne timo. Moi ayodo ka en president magara ni wacho ni nokudhi school to noriek. Nong'eyo gimotimo. Diere Moi ne yudo ka manufacturing companies ne ng'eny. Kendo ng'ama nyo biro motieko manufacturing mokelo gik maricho riche Kenya ka en mana ker mosenendo mad Nyasaye ket nyumba Kibaki. Moi, in fact anyalo wacho ni Moi ema nokuongo kelo gimiluongo ni CBC. In fact nodwaro ni ng'ato ka ng'ato tim tij lwedo. Madine be ni Moi de miya support maber ni no team maber di koro Kenya ni mabor. To tij lwedo ni kwa time taparo nwa dhi dongore. An gima adwaro kleo ka wan ka. Governors wa manie Luoland onego kaw advantage gi ker gik ma ker dwa timo gi. Onego gidoge drawing board to giwinjre ni wadwa loso Nyanza nadi. Ang'o ma kwa timo gi nderni mabiro gi SGR mabiro gi to wadhi revive economy mar Luoland Nyanza. Gimomiyo wache kama. Ing'eni kata kelnwa ndara ni kleo koromo weekend kama to waringi kodi gi Subaru kwa chemo dala. Ing'eni onge gima konyowa. To nego beni kwa chopo gweng' te yudo ka nyathi gweng' moro, factory moro yawe bathe kanyo machiegni, nyathi gweng' moro tiye. Sama nyathi gweng' ni tiyo, wabro biro gi gimiluongo ni sako mar Luoland. Wabo bedo gi sako wa. To sama wabedo gi sako wa ni, wawacho ni kidhi kao loan to chim mana sako ni. Sama wae sako ni wadhi keto bank wa. Koro magi development monego beni leaders magwa mag Nyanza onego tim. Ta kwayo kama kero med kao loan oger Kenya. Wabro chule. Erokamano yacho ni loan ukao. Chudo kibotim. Tiborangi machalade. Wakili Nyamorana yada kauran mugi kanyo kato banga ngaranga ni tok macheno mabino wango karkae. Gigi duto gen ber mabiro ne Uganda. Toko pore kati gweche magapeni, iwinjo kanyo bende gik mamoko mabendo bedo kata komulo. Mabendo bedo kanyo ka ikeyo. Kinde mokalo, gin kembe madhi kuonde mopogore magi mabende dhi loso thuolo mag tije. En sing majatend piny Kenya osebedo ka golo. Nitie machielo mano wacho ni dhi bedo kacha special economic zone mano ma Kikambala, mano ma loso thuolo mag tije maromo 5,000.
nitie machielo mantiere lu Kenya kaachiel koda kambi machielo mabende oyudo e pinyno mano mar China thuolo mag tije maromo 3,000 madhi kelo tije bende nitie maromo 7,000 nitie kama olosgi kacha makare ahinya kendo kama gintie gi thuolo mathoth ahinya mag tije e kinde ma waloseni en gino ma pod ochomore kod manifesto manokelo koso oringo oko mare mar mondo mi one kama piny Kenya tie sani gi dwaro maduong' mag jokenya. No, gik manyo President wago China te oluwore gi manifesto mar UDA gi Kenya Kwanza. Kech manifesto mar Kenya Kwanza nowacho ni one of the areas ma Kenya Kwanza dhi investe en area man manufacturing, and then tie agriculture, and then tie health, then tie housing, and then nitie weche mag digital economy, and then weche mag small and micro enterprises, and then weche mag climate change. Kineno areas gite to investments ma president nyo yudo commitments ni bro timogi gin investments ma bro kelo gigi straight nyaka kunde ma investments gi debate. For instance, ka okel joma dhi timo ohala kembe madongo madhi ndiko ji special economic zones. For instance, kapo ni moro nyakelno kata mana Kibos kama iwacho ni special economic zone onego bedi between Kibos gi Miwani cha. To odhi ndiko ji mang'eny. But apart from ndiko ji mang'eny, nitie gik miluongo ni secondary industries. Nikech kambi achiel maduong' nitie raw products mo bro dwaro, nitie services matindo tindo ma workers ma ni kunde ko bro dwaro, workers man ne kanyo bro dwaro kunde ma gidhi dake, gibro dwaro chiemo ma gichamo, and so on and so forth. So that alone bro kelo development in that area. And then with investment madi biro magandara, and I'm very keen investment madi thurwa ni kwa ya ndara ingeni tinde riembo antinde riembo ka Nairobi kadi Kisumu dwa tama nikech kidwa riembo tidwa ka uchigni secha beriyo secha boru kama chon kana tin to kana chako riembo ndo kata na riembo ka secha 4 secha beach. So I'm hoping ni kandara ni obedo expanded maji nyalo ringe matek matin and safe, mwandu nyalo move faster, jopiny be nyalo move faster, so that ohala nyalo dhi malo. Kwa enhance mano gi railway aito wa connect kawa jomochopo Kisumu nyalo idho meli to tero mwandu yo Tanzania kata Uganda oromo mwandu kono kaduogo koni, ohala bro medore. And then demand mar agriculture mana kaka Elisha sewacho be bro bedo spad. And then the service industry, nikech jibro dwaro kama gidake, jibro dwaro kama gichame, jibro dwaro kama giyueye, and so on and so forth. So I see Kisumu, Homa Bay, Migori, and other towns mag Nyanza kadi di bloom. Adwani mondo I encourage Newton Ogada. Ni okwanya bedo ni sama gigi do biro Nyanza kore kwa chako ng'eyo ni go di bedo mang'eny. Wewe mang'eny to jogi wose ka bedo kaka umwandu tetero mathurgi ka umwandu tetero mathurgi wabe wayude president ma wang'ni winjowa madwa no ka umwandu kel thurwa oko wacho kada no ka otero Eldoret okawo kokelo Kisumu okelo reru Kisumu okelo ndara kochiko yo Mau Summit manyiso ni joma di Kisumu and so on. Yeah? But at least what the benefit. Man, any wagero Thika highway kendo Kenya chulo to wan gima Thika highway konyo wagonge. Wachulo expressway gima konyo wagonge. Wachulo kiani dongo kundu and so on and so forth. So at least wane gima biru thuru machieng ne wapar. Mabro biru kara nyisi ni kane wan ge president mwilugo ni William Ruto no paro ganda maluo. And my mommy anyiso ga jowa ni kanitie ng'ama bro loko oganda maluo, the fate mar oganda maluo, then president mar William Ruto. Emomi winjo ko wacho pile kata nyi winjo ko wacho kaka Ramogi Professional Caucus ni my president manyaka was take go until otiek term ne month 2032, because ka just ndalo corporation mwamgisi bedo gi ODM in 1 year ni M1 has so many investments. What about kwa support up to 2032? So kikwa bed gi to at the same time serikali Ruto ni okwadware ngata madwa ni mondo opingi kata ngata matimo penjo gimoro mabiro Nyanza. Ominye no kanyo wuok tung mosuo gi governors wariyo.
kanyo gitemo pingo gik ma president timonwa. However, kanyo Professor Nyong'o support gima president kelo, tino kanyo wawuok kendo mondo wa support. Yeah. Because gima wadwaro en mana dongruok mathurwa. Ingeni oka pingo president. What need this time? And ngama do support Ruto. Not on based on 2027, but based on gimotimo in Nyanza. 2027 will come. We will discuss that later. Waburo gombaka magna bedo ker igano. Kwa Ruto tiyo maber, I have no problem with some way. But gimate mwache en mana niya. Okadagi ni kikao loan medical kika donge record na pego project mabiro Nyanza Nyamori. Gimate mongiyo niya kata ka wakawe. To benitie kako sekete kake de awinjo ke wacho maber ni kake de chule oseyudre ni keji idi kel some projects moko ma nyalo tiyo to wachoko tax kanjo timo wachulego. Mara ariyo gima chako miyo winjo ko this time okadwa pingo mheshimiwa rais William Samoei Ruto. Mana kake wache sama tin mane Raila Amolo Odinga kik wi wil gi baba in any way. Baba emokelo kwe makoro kawuono nitie. Iluongo na Amolo Odinga en momiyo gigi koro timre. To be an kaka ng'ama ja ODM mandani kabisa pod ok ang'eyo kama nowinjore ni nyaka support 2027. Nowinjore man supporting Ruto on management mar this country no bar. To me ma kela wacho ni Ruto is overdoing it now. Omiyo ahero Ruto gi chunya te. To be nyaka wang'i bathe kocha Nyamori. Koro kata ka wawuok kaka wuono kik wach ni ane ng'ama wuok Nyanza mapingo yo mabiro Nyanza. Yorno ane ma support nikech an makwame jam almost every week kabiro Nairobi. Be notice ni kapok nyo Ruto odhi China to mokwongo Chinese ambassador nyo wuok gi gi ng'ane gi John Mbadi modhi olimo ng'ane odhi olimo former prime minister Raila Amolo Odinga office nikech nyo gi negotiate gik mabiro Nyanza gi. Omiyo gigi ok pingi gigi watera kenya wanyo kwa pingo wani ndio pas ma etwak matek mokech koro wadwa pingo gima biro dala to gima nyaka owinjre en wan wuone wan nyalo kawo gope inyalo paro ndalo Moi ne wuono kawo gope mag dhog chak and everybody supported that thing madhok no biro gi loan e Nyanza wa kucho bang'e lope mang'eny no pe after that regime mano was there man be ko wonre so kata ka poni wa support kaka support gik mabiro Nyanza in fact support gini makata kinyalo ket port international airport moro kata mana Homa Bay. I am so proud but gima nyaka wawinjre en gima no siep na wacho ka ni the management mar loan me the county king'iyo Cleopas just give me 1 minute king'iyo sani development projects tema timore kata county wa gini make national government. Mar county government is not there, but pesa mar county government benitie. Koro which means nitie ngama pondi tipo wadgi to chamo moko to moko ti. Kapo ni wanyalo kawo pesa ni watiyo go the way makawuono William Ruto. Tiyo godo piny maonge gik mang'eny yudo kaka wacho ni gero affordable housing kidhi Kisumu to gipong'o kidhi Ombe to gipong'o iwinja ero koro wacho ni wang'ayo chako dwe mar 6 I believe now I start believing in him niko wacho ni dwe mar 7 to kik wakaw governors wa mana kusip na wacho ka oponde tipo njugu then now gichamo pesa mar county to mar president tiyo katiko ni president mang'o otiyo it is just 2 weeks or 3 weeks kane governor wa Nyong'o opengo Ruto sawa gin gi James Orengo kawuono enemo support Ruto. There is political behind this thing. Dwani mondo wabed kata kwa dego siasa to waket siasa obed siasa maji waketo jo piny understand ke jo piny are confused kiwinjo gima Orengo wacho nyoro gi gima kawuono kero dhi manyo China gi gima koro biro Nyanza. These are two different things. To be kata king'iyo we kawuono wuogi James kane TV ka king'iyo kata mani gi biget manopogi jo siasa yudo mang'eny molojo mudo gin monego bini gi embrace gin magi okadwa luongo nyinga moyudo but josia de ungi josia no mang'eny molo the other part of Nyanza to gine magi chakiro ka their governor mabende is a manager of a county. In fact Cleopas kapo ni jo Kenya nyalo winjo kawacho gi to nego bini kata chik ni waloki ni governor kik bed elected onego bed appointed mondo kapo no timo makosa tiwile ikelo machiel. We need a manager in our county levels. Governor Stenege mebadhi onge maber kata di kata chiel to kwa nyalo nwanga manager ni county bedo managed by a professional person in that system of management to ko kwalo ti iriembe iketo ngama chielo will be much better kind of political position onego change gini because gin ka gise kawo mek gi to get cover gi politics kidhi Siaya
Udo nono James Orengo kawuono, the way he's managing his county, a compare gi mar Ruto, he may be the worst governor, if I'm not wrong. But he's covering up or making a lot of loud noise mondo kick president, mondo mare monende to mar ngani kik nende. So man to poda condemn. Nikata kadi puno speak the ODM language. So the ODM people are in the government of William Samoei Ruto. That is the fact. Adier ni wane sirikan Ruto kata kaponi onge gimwa sign kode serious. To wane sirikan mar William Samoei Ruto. So we need to embrace peace. No, and again kik waket jowa bed gi gwinjruok mar winjo. Ket wan winjo gi Babu wacho kende. To kik ket jowa ochikiti jok modongo giwe Babu wacho gik mane giwacho ka mondo understand gik Babu wacho gi the truth. But wuondo wato kod wato ging'e ni wang'e ne josiaya ni manie sirikal ni mang'eny moloyo Nyanza modong. So we need to support William Ruto during this period. Erokamano. Abok, gimida medo kara kanyo ka watieko twak mar ber limbe jatend piny Kenya William Ruto e piny China. Ang mede kar ka dipo ni maya data mano wach ni joting'e wigi kinde manyidho medo nyidho jumbe ariyo mokalo kod Mama Ida Odinga. Adwa ni aket gimoro ka clear ne osiepna mogada. Kiano gada kawuono chama. Adwa na nyiso oganda gimoro achiel. Obet butu wakili. Adwa ni wakonyre kode gi wakili mondo ng'e. Oganda Luo en gimoro achiel. Onge oganda Luo ma Siaya, onge oganda Luo ma South Nyanza. Oganda Luo en oganda Luo. Kendo Cleo kata sani loro koka. Iyudo jaluo na moro kata atwara moko oriemba piko to geng'one. Tiwinja Kiswahili mowacho kende. Ing'eni kata ini donje lwenye no mekia ni donje lwenye mane. Koro kadiponi onagi na mora oyudo telo e Nyanza wa support ngano. Gimone gwanyis ngano en ni kiyudo space kiking'ene makia jakun kaw jaluo na iso e serikal. Mama moluor Mama Ida min piny nyocho wacho gimoro to gino koka odonjo na madip. Mama nyocho wacho ni koth ka chwe nyidho ni wakomgo kikwarit koth maduong'. Nyiso ni wandik jowa e tich sama inano Ruto yie mondo wati kode ni. Kora adwa na nyiso gada mayom niya onge oganda Luo ni kiane jasiaya yudo mang'eny. Ing'eni sami wacho jasiaya to wacho South Nyanza to koro wan kwa kilo Kisumu County wan gi wakili Nyamori. Wan oganda Luo. Oganda Luo en oganda chiel. Onge gimoro ni ng'ato asiaya akanye. Emomine no kwa intamari ng'ato mkendo nyasiaya. Nikech an sama kori gojo siaya to mane kakanea. Kori ing'eni mano itala. Mogik adwa na wach kama. Ne nyaka wakili nyocha winje ka na watch chieng' moro kowuoyo kuom Professor Nyong'o. Ing'eni Nyong'o gin liberators magi jomokelo democracy makoro samoro waneno ni. And again na winjo ka Babu wacho ni gin gi wuoyo the language of ODM. The language of ODM en niya ka gik moko richo to akwer ok wadog chien. The language of ODM en niya waketo gik moko e apaya makare. Ok wanyalo wacha ni Babu osewacho ni koro en lakini Raila Odinga to nyaka lure Nyanza. Mano gima tadwa na nyis kata governors. Analuongo ga Raila Odinga ni ene pope. Then governors gi cardinals. Then kibire MPs gi to koro wayudo ka koro magi e priest. To ka cardinal dwano ping pope to cardinal emo watimo wariembo. Adwa na wach kama Nyong'o gorengo nye wacho language margi mar party. Nikech party be okwanyal dhadhianu wawera ni en language achiel. Ta adwa na wach kama jakom kose wachonwa ni en ker Ruto to development ineno kabira dier ang'o madwa ping ne ker. Ana wacho ni nyaka Raila bro miyo wakendo certificate of agency ni wadok kumachielo mane kwa bro go yutan as per now en William Samoei Ruto to en Raila Odinga mane gima nyawa makpano ikanya kola mojuango doneka chel romo sario marukinyi makona na kawiyo masani kaduoga kod ote mabende se oro karka achiel ka to bang'e wadonje twak marayo kola mojuango dhi bedo kaka waloso jod bura ma Kenya Kwanza oseo jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta kungiko mano wacho ni rowere ochung' malo kendo kedne ratiro magi penjo se wuok mathoth kinde manene telo ng'awa nokono rowere mondo mi wuog oko weche githoth nyakora mog janduo kod mano koting'o nyaka weche mag gayo tiyo kod mbui kakilieko kod Francis Atwoli mano jagoro maduong' mar Kotu mbui loso koso ketho wakawiyo masani kikidhi mabor.
into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Oken gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiochieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. Woktich ka woktich wakelo ni duond ya Wotonagi. Ka bende tich ariyo nyaka juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek nyaka juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyaka juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Bell Yawa. Ma oken mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus. Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae kendo afonyo ne jaod nyamino matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo ine wuonda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo mana ni mondo temgi gi pek mar gik ma gisekaloe. Ne won Prince Raj. Ang'o momiyo ok idwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Nyaka ng'ato tim yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwanyo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo. Kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Haya, nyakoro mugi jong machiegni wantiere karka e chenro mar rupiny dhi nyime. Awachone duka kod ote ma nok moko bende mantiere karka ka to bang'e awadonjo twak machielo. Samuel Oyucho wacho karka ni ma Samuel Ochanda Oyucho mano mar Seme Kombewa sedonje chenro an kod karka erokamano. Duncan Osome wacho kani ndalo moko ne nitiere mane oa gi pesa geche ndeke Amerika. Gigo ne odhi kanye. Sirkal owejo Kenya thuolo. Gimo ndiko kanyo ni owejo piny thuolo opidhno to kadhi somo. Wacho ni en oman chiro. Jo Kenya nyalo usi gino modwa kanyo mondo mi giusno. Erokamano chenro ni mar okinyi gimo ndiko no kadhi somo. Loke kaito angasomo machielo kendo. Amos Mbagu mar Athi River wacho ni okelo wakela SGR but modongo to wakia. In Athi River, in Nyanza side mane, kono ane gimi okidwa SGR, gimi okidwa mamoko.
Lilian said wacho ni waru makare sayo ya onwaka kod muono erokamana ahinya ni chenro kantiere wacha ni chenro Lewis Wuda wa Siboda Wycliffe Ogutu wacho ni yawa gope donge dhi tieko wa Vitalis Ochieng' Wuod gi Mkadariu oyawre kendo mor kantiere kod we studio kiny makawuono chenro mar piny gweng' oru makare aluotwa kaka pile onge ringo erokamano Jatich Nyasaye Nyakwar Luanda wacho ni Opasi well represented as usual in chenro karka Lewis Wuda wa Siboda erokamano kumote ni bende masichopo karka nitie ote machielo mawuok kuom Vincent Kajomo wacho ni locked in from Gemrai sub location in North Nyakach ward nyaka sub county en kanyo kod jaode kod jogo duto ote mago mag moro kinyi makawuono wacho kanyo ne Lilian Onyuro mano min Dr. Yvonne Jomo Byron Jakatito min Koli ma Gemrai application kaya kod Kajomo family duto picha jachuma manyama saria asero je chenro kenda ni makare erokamano ahinya picha jachuma pontiere kod wakar kanyo Evan Sarogo wacho ni penyna Newton Ogada niya what he can say about the war and the political situation in Kasipul. Mao ero pusare odonjo karka ote mag limbe Ruto China. Koso Ruto biro Kasipul Newton pod wakia. Evans Arogo penjo kamano kadi thuolo maduoka ngiduoke an Uvela Atieno waneni makare kod Samson Okalo Riga mawuod kano Ugwe School. Gimanyalo wacho ne sirkal tiyo makare sana. Makare kanyo erokamano nyakuom ote mari kendo wacho ni wan warito mana ber ma Kisumu biro yudo anyama saria mano pia jachuma weche thoth anyama ntiere kar kanyo kod monge jiwang' tang'eni ote mosom kar kanyo e thuolo mag rango gi kinde mabiro to sani wadano lok tanga kendo rang'ani kaka jod bura ma Kenya Kwanza okidhore kod jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta kaluwore kod weche manowacho ni ojende ma Afrika ojende ma Kenya nyaka koro chung' motegno kendo gineni gikedo ne ratiro margi warang'ani kama negilose to giseyo machal nade. It is under your watch ya kwamba kulikuwa na betting companies zikapewa licenses betting company 200. Wacha ku-criticize wakati wewe mwenyewe ndio umekosa. Wewe mwenyewe uko uongozi ndio umekosa. Ukiwa retired as an MP, as a president, as an MCA, toa mdomo kwa wale ambao wako. Alimteua mzee Mudi Yaori akiwa na miaka 91 kuwa chairman ya Sports Fund. Akisema anapenda vijana, ule ndio unafisi ambaye inafanya Yesu awezi akarudi saa hii mpaka ule mzee ya zamani Uhuru Kenyatta abadilishe mawazo yako. It is very ironic, it is very absurd, very uncouth and becoming. You've been in an office, sasa unarudi unaanza kukosoa hawa watu instead of enjoying retirement. Ndugu yetu alipotuacha tulipeana ahadi mingi, na mingi ya ahadi hizo rais alisema imekamilika. Akileta bus, tumeenda kule Samizi, tumekuja leo hapa. William Ruto amalize hii miaka 5, apate ingine 5, Weta ako hapo, Musali ako hapo. Munaona mambo inaweza pangika. Suddenly umekuwa very clever na umekuwa malaika haraka. Sasa wewe ndio unatupatia lecture kusema fanyeni maandamano, pigeni serikali. Na jana ulikuwa hapa hata miguu yenye hata ile penye ulikanyaka ukitoka mlango ya State House haijakauka. Wakili Joshua Nyamori. Jogi sayo jatend piny machon kama nango. Eno wacha ni ojende mundu chung' malo koso nikech koro onge telo emiyo koro seyo ma kama imedo mana biu ewiye iriwri kodgi paro machal nade mawuok kuom jotelo tok gino mane jatend piny Kenya wacho nyaka nitiere oloso kanyo kod rowere mane nitiere mbalariany no mano mar Makerere mano juma mokalo. Cleophas, Uhuru Kenyatta terwa mos. Uhuru Kenyatta should be the last person manyalo se wach mar Kenya gi wach mar kijende. One, my ngama during his tenure, Auditor General nowacho, Ouko, nowacho ni no yudo Eurobond billion 500 mano kuchopo Kenya. Wakia ni pesa no de kanyi. My ngama Pandora, nilungo ni ningine ne WikiLeaks or Pandora Papers. Nowacho ni no ka mwandu ma Kenya modio kano accounts ge offshore accounts e pinje moko
Okay? My ngama during his tenure, economy wa almost collapsed. Makanyo President William Ruto kao telo. To yudo ka chiemo onge, yudo ka mafuta kwanyala afford, yudo ka dollar shoot di malo, and so on and so forth because of the mess manotimo in the last 10 years. 10 years manene telo. Gimanotimo ni no destroy future mar kijende mag Kenya. He should be the last person manual lose a watch mar future mar kijende. And in any case, en notima ngoka en kijana. Okay? En ngama no dongo like a prince. Okay? Nikech ne en gi privilege. En ngama onge kama no struggle, onge ki wacho joma no struggle, onge kama inyalunge nyingo Uhuru Kenyatta. Nika ne en kijana no struggle. Ang'o miyo kijende jomoko ema koro dwaro ni mondo insight mondo dhi ndara. Dako insight e jomo ma wuode cha kata nyare miluongo nyare cha ken iluongo ni ngawa. Ngina. Iluongo ni ngina. Okaw jomo gi ngina otere mondo odhi oandamana, ogore gi polisi ndara. Owe insight kijende mag jomoko mondo dhi ohinyre jela. Adwa ni mondo anyis kijende wa especially kijende wa Manyanza ni Uhuru Kenyatta is somebody moko nego nyisgi kama gidhiye. Uhuru Kenyatta should be the last person. He should not talk about which you are. Owe Kenya gi burden maduong which magope ma owacho gi. Uhuru Kenyatta ma owe gi those problems. And you know, I feel ga ni pokwa chopo kama we are done gi Uhuru Kenyatta gini. They need to account for mwandu magingo. Iwacho ni since 1963 family no kose bedo ka chulo tax. Kanyo cha ginyeo certificate mar 5G from Safaricom. Tony just transferring gino kende magi transferring it from Communication Authority to Safaricom. Gibedo broker, gilose 5 billion, to kichako idagi chulo tax. So, manyiso ni jo Kenya tiyo chulo tax, pidho gi, to gin gimedo bedo gi mwandu, aito dwa no insight wa, mondo nyithindwa mondo dhi ndara. Kiko tem. Adwa ni mondo anyiso Uhuru Kenyatta ni kanitie kama wan kaka jo Kenya, wanyalo support ni mondo make otere court, to en kochako inside jo Kenya kendo. To wan oganda wa maluo to wewa mos. Kech kata kanyo cha en gi chance makonyo oganda maluo, uwuondo wa gimokonyo wago onge. So kiko chako uwuondo wa ni wachako wadhi ndara. Okaw ngina, okaw jomo, odhi okaw nyithi owadgi gi nyithi nyiminege, otere ndara odhi andamana. Newton. Mane pacha. Ingeni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta our former president nita nigi thuolo higni 10 mar loso ng'anyo. Nita nigi 10 years monya loso go maandamano. To incho wewe wane moloso maandamano. Kech wane mwange loso maandamano. Uhuru gimuru temo wacho is just right on his understanding. Kien uwuon owinjo ko gino ber. But this time I think ni en time mar jo Kikuyu. Onego wed jo Kenya, but en time mar jo Kikuyu dhi ndara kech pok ne gidhi. Koro Uhuru kane wuota pa no wuoyo dalagi, kano kono ja wuot gi bende nyalo dhi ndara. Gilu bang' Gachagua, gilos ng'anyo. Kech kancha wang'anyo Cleopas mondo piny obed maber kaka wuono koro ber ni. Ne giwacho ni waketho gimiluongo ni economy. No miwa all types of names. Koro wang'e choko ni wang'ne wa support the government. Koro migoso Uhuru Kenyatta wacho maber ni ji okile kila nyithinde ya Kenya moro wacho. Wang'e wabedi TV wa watch. Ngini Cleopas asebudho ka gombo pok aneno maandamano for so long. From last year mara uchiel pok achaka nonga mang'anyo. Koro Uhuru kane gi teko malung'anyo. In fact Nyamori. Why discuss Uhuru nikech pok onyal luongo ng'anyo mowacho it cannot work. Ng'anyo nitie mana ng'ata achiel man gi baton, jomodong' ongego. To ko Uhuru feel ni embo nyaluongo. Oluonga ne kata kiny. Owego mbaka mang'eny. Oluong ng'anyo kiny mane jomo dhi. Kanji kata ji adek manyalo dhi to obro pamo ne Uhuru Kenyatta. Mar ariyo, nitie karakta manyaka wakwer kaka oganda. Ka ng'ama chielo ni presidency, to oganda moro neno ni koro gin ng'ano koro rach. Ma koro ng'ano nego beni ng'anyone, ng'ano nego beni yanye, ng'ano nego beni bae, ng'ano nego beni somone. To gin ka gin telo, to gi feel ni gin oganda moromo bedo kanyo nyaka chieng' piny kethre. This time round,
William Samoei Ruto nowacho e ndalo campaign ni en modhi ketho gimoro mar joka Kingi. Odo wuok from nowhere to bedo president. To nobino timo kamano mobiro bet. Koro jogo wer Ruto ti Raila ncho wacho ka winjo ni Kenya is a democratic country ma itime yiero every 5 years. Ok en kamano. Jok ma feel no Ruto tiyo marach orit nyaka gini abich rum mondo wadog e yiero manyien. Ok wanyal bedo gi siasa from January to January, from election to election. So I don't support Gimuru Kenyatta wacho, to ko min gimo wacho, to kel nyithinde gi nyithi wadi yotelo tinkidi, then obro luo bang'e. An nyako nyiso gimo odwa ng'anyo. Kech ng'ini wancha wang'anyo ni food beche ncha rach. Ncha mogo siling 200. Ok mani gimo cha wang'anyo. Mogo duogo nyaka siling 100. En miya sani kusen 80. En 120 from 100. Ncha wang'anyo ni fuel chopo 200. Fuel duogo around 170 something. Ncha wang'anyo ni weche mag ohala ok dhi maber nikech osuru ncha ni malo. Osuru ncha duok piny lose obedo kaka obetno. Ncha wang'anyo ni jowa be ncha onge sirikal. Mane ncha namba 1 kabisa. To jowa ka onge sirikal. Koro gibedo laro to ging'any. Wabro neno gi TV kaka ne gineno e TV. To ok en gima ber criticize sirikal ng'ato and Uhuru kik nyiswa. The former president Uhuru Kinyiswa ni Ruto ni en jachien moke kuma en emano appoint Ruto to be his deputy for 10 years, not 2 years. And Ruto emano tiyo gi president higni 10 ok higa achiel. Ndalo go dak ne one richo Ruto because mondo ka ng'ato bed number 2 ni in gadier ni if anything happen to nyalo rito piny. Ok mane gima timore. To kano wacho ni ng'ano nyalo rito piny kapo ni gimoro timore. To ng'ani koro kawuono to piny makosa mane ma koro ng'ani nigo. Giwe Ruto ti maber kako tiyo maber sani ni wan warwake Nyanza tarik 1 kendo warite kabisa dwe mar 6 nikech en ker matimo ang'owa en ker matiyo. Mogik akena duok wach Kasipul. Evans Arogo ndiko message kanyo ni koko ma Kasipul iwacho ang'o. Atemo combine mano gima William Samoei Ruto ma Uhuru Kenyatta wacho ni wantiere leadership in place ma jopiny noyiero. Muma wacho ni ng'ama jopiny oyiero Nyasaye nigo, Nyasaye bo wire. Ma ji gore every funeral. Nyoro ne an Nairobi ka taneno ka ng'ato go pichane kotong' wiye chwer remo. Adwa condemn dhawo matimore in Kasipul e funeral. Wan jo siasa ka wadwa ni mondo ji ogore maber e siasa ka, to walos buch siasa ka to ji ogore siasa katiko ni macha dhamu wuok e political rally. But ng'ato ka min gi otho, ng'ato samoro wuon gi otho, ti dhi ywage dalane, kaeto ng'ato chako go mutong' makoro chwer remo, ma mere oringo, ma wendi oringo, mokaw maiti oiki kane pod onge ikruok. Gino nego bed condemned and wanting government in place. Ng'ata mosetong' kata ng'at mogo onego report this case to the police mondo tim investigation mondo jogi endi odhi owachi reason why gikelo dhawo pile. Atemo kwero ni kaka wakwedo migosi Uhuru Kenyatta ni owe oro nyithi ji mondo dhi e ndara. Kasipul constituency onge lweny mar border kata mar laro lo. Wagore kendwa wanegore iyudo ni samoro nyathi ng'ane emotomo wuod ng'ane. To wan kaka jotelo onge sama inyalo romo gi nyathina e siasa madhi tong' kata madhi tong'. Akwero gino e yo moro amora minyalo winje go Uganda luo ni siasa ne en mbola. Wabiro kama to wambotore gi wach to kwasetieko to ji mosore ji dhi chiemo kila ng'ato dok ang'owa dok ode. But matimore Kasipul I condemn kendo akwayo migawo mar police mondo tim investigation mondo many jok manogoyo okwanyo kata kokwanye manokinyogi kata gin mane gikinyo okwanyo kane gikinyore bwana manogocho iluongo nokwanyo to gidhi gi solve these issues a court of law. Ero kamana ahinya duoke mano wach mabedo biro ka wadhi mbele kod twak kama ntiere kar kae Abuk. Kama ojende nitiere gino ma jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta oloso kaka jatend piny to oloso kod yudhe ma Afrika mangima. Ng'eni jo Kenya en achiel kuom pinje ma bende nigi rowere mathoth ahinya. Bende kirango en achiel kuom pinje ma bende osebedo kanyo kod ng'anyo magalamoro ma bende otele kod jomatindo. Kinde ma gini bire oganda moko ng'omo ginene ka gima en mano mar siayo jende. Adwa nawach weche adek. Ng'eno Uhuru Kenyatta ka wuoyo kata bedo address Africans
youth mag Africans. To gima wacho no jo Kenya winje moloyo any other person. Mokwongo Uhuru ni ema nonyiso wa ni jomoko nitiere Kenya kama thrive when there is chaos. Mano wach manen mano wacho. Nyiso niya en be odwa thrive nikech there is chaos somewhere ma oneno ni through that chaos embo the thrive. Either nitie biashache moro ma ok dhi maber somewhere. Koro nikech biashache no ok dhi maber, koro dwano insight ojende mondo yud bargaining power odugo go ir ker ni ker ng'eyo gini anyalo kwel jogi to timna ma. Number 2, mae ker manowachonwa ni 2 billions lali na day. Ing'eni ka 2 billion lalo odiochieng' achiel kichoke dwe achiel kende nonyalo empower ojendegi. Kendo Uhuru Kenyatta ni mobede ker higni 10. To the same Uhuru Kenyatta makoro kawuono dwano insight ojende ni mae ker masama jo Kenya no rise ka demand electoral justice. Notiyo gi Matiang'i nonegwa kabisa. Kendo ne wadhi gima koro dwaro ni ojende wuoge street ochak demand their right. Ne wadhi diere mano wacho ni Isaac Hassan must go. No reforms, no elections. Ng'ani nonego ji serious. Ena ni okego ne en ng'ama chunye this oweyo ga weche kendo ng'uono ne ji. To kiwacho adier ng'ani nohinyowa kabisa. Tadwa ni ong'e ni jolupo ok wigi owil ni wuongi be nonegowa kobiro Russia. Koro gimo nego ng'e ni nonego dhi to wach dhoggi wach ni gi dhoggi mondo kijendegi owuogi ochak wacho ni Ruto itimo magi makoro kwadwari. But kama kawuono wantiere ma Kenya nigi kweni to ke wadwar ng'ata machak kelo lweny e Kenya ka. Nikech ni neno gima nyocha gitimo cha adier akia ni de baba onge di koro wan kanye kaka Kenya. Nikech ing'eni nya neno ka jo BBC be golo expose moro ni koro gidwa wacho gik manotimre parliament. Gichane late kendo en gima late kabisa. But joka ne nigi lengo. Ne giwacho ni nyithindo kata odhi oneg 100 to girwa mane wadwaro cha wadhi timo wadhi yudo. To babo neno gini mabor to wacho ni Kenya duong' moloyo ng'atadi achiel. Omiyo kawuono wantie kod kwe. Ne wasewuok kama jo military ne nyalo kawo Kenya marul. To mane kama jogi dwa timo dwa duokowa. Adier kiyudo ka guok gwe ahinya to nitiere ng'ama sike. Koro kikigo guok many wuongi. Sani koro neno ka koro kwe nitie wuone guogego koro wuoka ne anting'eni ane mana seyo guogegi. Koro guogegi sani koro gin kech. Watamore lweny mang'ani dwano kele Kenya. To kodwano kel lweny to many pinye moro odhi okele lweny. To duogo siemnwa ni to pes mane lal ka to ne ni kuni. To pes go denoger go youth hub moro. Di koro kawuono youth okonyal insight gi. Nikech an empowered youth okinyal oro mondo dhi ndara. Abuk. Iga mabiro kata igni mabiro kwadhi bedo kod studio karka. To chak pimo jotend piny ariyo. William Ruto kod Uhuru Kenyatta. Kinde mwaloseni. Uhuru Kenyatta wacho ni omenda maromo bilion 2 lal pile ka pile. E thuolo mar higni 3 ma jatend piny Kenya koro osebedo e apis kaka jatend piny. Ochomo higa mar 3 ochopo kanyo dwe mar 9 higa ni. Odhi bedo nade ka iwinjo ni telo masane siro mano mar William Ruto osebedo kaka hola ma siling bilion 5 pile ka pile. Omenda maka dipono chok hola gi duto nyalo tayo migawo mar thieth matiyo kod omenda maromo bilion 127 e thuolo mar higa achiel mar omenda. En omenda minyalo ti godo e rango kaka gigi duto dhi. Tok ne ka gitimore. Sani chenro mopogore opogore ok ti. Gima jatend piny Kenya masane wacho. Ponono wadhi ne telo machielo bende mabiro nikech nyaka sani Uhuru Kenyatta kende jatend piny Kenya machon mangima manitie. Mangima ma jatend piny Kenya William Ruto nyalo wacho ni nyawadwa makoro nyabedo ni osebedo lemo masebede ne Kenya ka. En mana achiel kende mangima mantiere. Ado wacho ni kama Cleo. Wacho gimoro ka ni problem ma wan go Kenya ka en ni waonge proper debt management strategy. Ma wanyalo record ni Cleo kata wanyalo keto Cleo accountable. Cleo nyolo bilion 10. Bilion 10 ni obiro go otiyo tijni mage ma odong' koro wachule kama. Ta paro ni ochopo sama koro nego beni waloko chike wa mag Kenya. Kendo
ananyalo wacho ni katiba wani wasetiye koro higni dongo pano kala par. Onego waloke nikech koro waseneno kuonde matiyo gi kuonde mukti. Onego waket mikakati mar deal with corruption e Kenya ka. The problem ma wan go e Kenya wani en corruption. To corruption ni kwanyalo yudo yo mwanyalo dine go maber. Taparo ni okwachak waywagi kata ker machielo mabiro. Ineno kata sani wawach ni declare the race mar Senate. Ingeni Senate tinde onge ngama dwa dhi nikech onge gimi dhi kwal. Onge ngama dware. To kiwacho mar mbunge to kila mtu dwano dhiye nikech nitie CDF. Sani nyi winjo ka babu wacho ni koro wagoluru CDF ni waduoke county, iwinjo ka kila mbunge ng'or. Nikech ang'o? Nitiere wabunge motiyo kod CDF ni fully. Kendo gitiyo kaka nyalo dhiyo Mabei county. Aparo ni jao Mabei. King'iyo gik mopondo Kalumo timo kanyo. Ibo yudo ka ng'ano tiyo gi pesa nene maber. Kichake dhi kata kama mili nitie. Ibo yudo ka pesa ni otiyo. Nitiere jomo tiyo kode perfectly. To nitiere jomo kwale. To nego beni walok chike mondo waket mikakati mako mi siling achiel, you can be accountable. Mi wacho ni siling achiel ni atiyo kode kama mae modong. Nikech ing'eni kisomo budget kaka koro sani, onego beni pesa serikal te modong kose tim audit. Tiduoko gi serikal. Dong mane kaka itime? Kasti chaki duoko ni ga fresh. Problem ma wan go Cleo ma ok adwa koni ni kokwa loko chik to kata president mabiro pod biro mana kwale. En niya onge yore makare mwaketo mag geng'o kuo. Iyudo kaka wuono Cleo ka kwalo pesa to ine mibiro wera mokwongo. Kendi nyalo wacho na bok noromo dhi ochung kama kama. Nikech wabro chame kodi. To kwa keto mikakati to onge ineno kata China ing'eni dongore nikech hapa ni koyudi kikwalo nitie chekni koyudi kikwalo tini gene gadara. So chike matayo corruption inano kata mana gimoro nitie Kenya kane wa create ni EACC. EACC ngeni en gima it is a political tool. Wakili biro koni ka ywara gi wakili tadhi ka EACC takela gimoro maonge twaketo to ang' wadwa omo wakili gokinyi ni wakili ndik statement twadwa publish twatero kanini nikech wadwa ras ng'awa. In fact EACC ka anto nonego beno sevunj as early as now. They are doing nothing. Aneno kata DCI bet nyalo nono gimo. Ing'e DCI ok mbwakni kaka ineno EACC mbwakni. EACC ng'eni kata sani Cleo kan kodi gi lweny tadhi adhiya kucho tawacho ni naneno Cleo kokao kamera koro dhonon Cleo. Mago malie kore. Onge adieri kanyo. Mago malie kore. Nitie jok moko mosetere do, nitie jok mosemaki kama gintiere tabok. Mana kapod nitie parono. Ere kaka lweny mar kedo gi mibadhi. Lwenje kaachiel koda ka weche mamoko mantiere gi inyalo no nikech EACC ok rang mana weche mag mibadhi kende, nyaka timbe mag oganda. Integrity nitiere karka e kinde ma irango gi. Bedo jatelo manyasiayo jende en gino maka ifil ni jatend piny Kenya machon osiayo jende. In gita tiro mari mar go report mora minyalo goyo. Dipo ni institutions gi momi teko gi ni mane andika to kinyaka tigetim. Cleo ipani kama bede ni kawuoni paro nitiere ng'ama nyalo chung' madhi mak ker manosetiyo ni koro kawuono wadwari kata wadwa soyie sel. Mage momia wacho ni reforms nyakwa time constitution. Manyiso niya chik matayo jadhier onego bede tayo nyaka jatelo maduong' manigi pesa. Makata in king'e ni kato na timo mistake onego bede ringi kwa ng'wono ni kato na wuoyo marach. But adieri man kende en ni waketo chik in a way ma o favor joma nigi pesa. Kawuono kan gi pesa ing'eno kinyal makaka. Anyalo wacho gima dwaro tawuok adhi. Waseneno gi e Kenya kama ng'eny. To kwa keto chik e yo makare taparo ni ng'ata nyalo bedo accountable. Emomiya koni ni ker machon ing'eno wacho gigi nikech ong'eyo ni onge kumi nyalo tere. Nikech ka ngitere tiwinjo ni awasan. Inyalo paro ng'ani kano wuok sama nochung' nowachonwa ni kamwana wetu. Koro kamwana sani wuoyo nikech ong'eyo ni gwengi kucho nitiere deficit of leadership. Sani ng'eni gimo wacho jogi ka winjo moloyo ni other person. Emomiya nyisi niya ochopo sama koro nonego beno wuoyo gi wabunge wa mondo walok chik. Mondo wa strengthen chike matiyo madil gi corruption, chike madil kod nyaka jotelo. Mako mak Cleo teka kimaka bok teka kimako wakili. Mane pacha. Erokamano ahinya. Ing'eni nitiere weche maga
immunity ma jatend piny kinde mutiyo mane kinde mentiere kosiwuok apisi in thuolo mar timo mano to nyaka sani historia mar piny Kenya gi jatend piny Kenya moro amora machon ma osemaki to ok en gino ma ok nyalre samoro wuondi luor ma jotelo gi omere koro wacho ni wagad ka en karwa agwero kamano nya kuom kanyo thuolo madong gono ma dakika 29 kada ne mondo mwarange okang' machielo kama darango tiyo kod mbui en gino manyalo gerowa kose en gino manyalo duokowa piny kaka oganda. Jagoro maduong' mar kotu Nyakora Mogejwang' Francis Atwoli ne oloso oderani kendo gima olose otenore kod kaka mbui ni inyalo bedo kaka e gayo. Oganda moko nwatwako kata nyoro wacho ni mbui ni inya ride yo machal nade piny abila ma China rakore kod gi yo machal nade magin gi mekgi Kenya ka wano tiyo gi WhatsApp kocho giti gi WhatsApp ndiye magiloso margi giwegi to sirkal nigi teko marango gi kanyo meno wadhi koso demokrasia no nego nyanya ka yore mag mbui kama kaka Francis Atwoli no loso kata duoga winj pacho akili ni to nogada ka chel koda ka incitement on social media. And I'm saying this, if government and we people who are in public life cannot loudly speak, you will see it. Some of the things we should be regretting, kwa nini hatuna special branch yetu ilikuwa wakati wa Moi, wakati wa Kenyatta ya kumonitor everything. It was good for the country. Content ya social media to the young people, to the youth, to the population is not conducive and cohesive to a nation that is to aspire to higher heights economically, socially and politically. Weche thoth ahinya matimore karka wakili Joshua Nyamori kama gintiere mbui okonyo jok mathoth to bende kama entie winjo gima Francis Atwoli wacho dipo ni en chogo mabende koro chuoyo ringo mago mag josiasa nyame jok moko bed kata maber kata ok winj maber kalore ko gigo miketo e mbui mamoko bende kuma chediere moko ok gin moko makare nyaka kama gintiere iriwore kod wach mar Atwoli to nyameda mbui osekelo lokruok mang'eny mabeyo. King'iyo ndalo mane mbui pok nobiro ni kidwaro ng'eyo gima timore nyaka idhi e posta mondo idhi kaw barua to barua kor samoro lala e wi yamo aito at the same time kata kobiro to biro kawo so many days kapok ochopo to sani ino ka gini chopo immediately. At the same time nitie information mang'eny king'iyo ndalo mane wasomo ka watindo iyudo ni nyama na yudo information from janyuol japuonj to go wadu maduong' kata nyameru maduong' ka ng'ama dhi kanisa to gi pastor ma kanisa to tinde nyithindo gi matindo gi iyudo ka nyathi ma jahigni 6 ong'e gik moko nikech onyalo access information ka. But at the same time en gi danger mang'eny kendo oketho kuonde mang'eny. Ineno kaka piny ma Sudan nyo chuno government ma Sudan mondo lor mbui nikech mbui ema nyioro go fake news ma ji ogore monegore malich. Cleophas anasedi piny Sudan piny moro ni Malakal man the largest city, the second largest city after Juba. Tiro ka city no kethore morumo complete city maduong' mar gi Kisumu okethore morumo kabisa ma ji tema ne odak e city no dak e camp yiro ni jodwero dak ka jo Dinka odak ka jo Shiluko odak ka to ng'ama nya dok e kor gweng' onge nikech kidok e kor gweng' tibiri negi. Okay, so most of the time ineno ka fake news go ioro gi social media be ineno ka osetigo moketh go nying ji defamation. Ineno ka ng'ato beda konde moro ka en gi bundles mar siling 20 to chaka ni Cleophas cha to ndika gik moko Cleophas iyudo ka gino lokore gima duong' malich ma ji penjo ni Cleophas titimo ang'o. Okay, to kidwaro police mondo make to ni Cleophas nyanyasa jopiny. Okay, chike nitie.
but chikegi pod nyalo bedo tweaked, pod nyalo bedo strengthened mondo o cover jopiny onego ng'e ni social media chal mana gi piny ma wantie ni. Ok onego bed ni sama in behind the screen tiparo ni ok neni, ji nigi assumption moro ni ok tim gi nade, ok negi. My view en ni regulations manitiyo onego ng'i ka ginyalo bedo strengthened, gibed strengthened mondo social media obed a safe space. I want to be comfortable ni ka miyo nyathina computer ta miyo nyathina ginene simu manigi internet to onge ng'ato kanyo ma mislead, onge ng'ato kanyo ma miye content ma nyathi ok onego yudi, onge ng'ato kanyo ma puonje gik monego bed ni ok gitim nade giwinji. Kamano wakili, e kinde mane in achiel kuom jokene ratiro mag oganda kuom kinde malach, kaka itimo activism sani ma oganda timo nyaka advocacy kata weche makero ratiro mag oganda nyaka yor mbui gi kinde mane utime chon, pogruok ni kanye, tang'o minyalo some gigi duto nikech kata kinde ka ninyabedo ni adieri ne uonge kod winjruok makare kod sirkal mane tiyo. Ojende go masani bere nitie higa mane nitiere kinde machon, gitemo mana timo gima nutimo cha, to koro sani gitime mbui gi lony ma giyudo. To iwacho ni moko bende masa moro kidieny maru ma osesudo mowuok e activism mag ojende neno ka gimok ni kare. Ing'e ni activism wan nokwadonjo activism gi korwa. Some of us nobedo trained very highly on what is called active non-violence. And active non-violence wacho ni one, nyaki lu chik ma kidwa ni oppose chik to nyaki bed ready. The principles mane walan kane watimo active non-violence ne gin principles mag Gandhi ma wacho ni kidwa ni mondo iketh chik, ka en chik marach, for instance chik mane mar section 2A kane wa oppose to iyie ni ma chik marach tadhi kethe ka yie mondo safa. For instance Jakom Raila Amolo Odinga ne oppose section 2A to oppose to ka police no biro ni in koro wamaki wateri e jela, noko gore gi police no keto mana lwete to goyo pingo mano tere jela, mano bede jela igni ochiko nikech no gore na ngon no kukelo lwe, no accept to suffer to bring the change. Okay, now at the same time kane waloso activism tiyudo ni you must do gimiluongo ni mobilization. To kitimo mobilization ne wadhi mwadwar ji, to kisedwaro ji ti organize the people so that kawang ubire maandamano ti joma bire maandamano gi gin jomung'eyo makanga ti ng'ama ne okumobilize to nyaka bed no follow rules muketo, makoko follow rules go to maki wande over to the police. Tingene the danger masani eneni walando gini ginene embui to kwa tek interest mondo wang'e ni to joma dhi biro wadhi control ginang'o. Okay, at the same time process mar lando maandamano ni iro ka jomoko insight rather than just announcing. And also saying, I always tell people ni it is important ni kata ka one new technology which is good. Chon chane wanyaka nakao 3 months ka loso maandamano, nyithindo gitinde nyao organize maandamano within 1 hour. Manasani giwachacha ni ka sario ginusu waro muru edi town to giromo. Okay, now that is development, but it is important mondo wapuonj nyithindo gi gin nyithindwa mondo gi use these technologies responsibly. An gi nyithindo wa jojenzi kandalo jenzi maandamano cha I had to travel to Nairobi kaka nyithinda ne ni university Nairobi ka malungo gi maketo gi piny maizo ni gimane no kudhieni gini jomoko nyalo wuok kotho because okane ka gen en gima organized to kane ka gen gima en maru nitie jomoko manie tok gini. So adwana kwa kaka nyithinda anasebede protest gini to en gima nyakelo tho, en gima nyakelo hinyruok, ae uru and incitement madhi mbele mbui so kikubede and I want to request parents magi nyithindwa ng'eni nitie seche moko mowacho ni no wawegi losi, samoro wawacho kamano kwa paro ni waloso about nyithind jomoko, to sami wacho ni wawegi losi wawacho gima gidwaro no waloso nyaka nyithindwa modak go ot. Kamano. Yeah. Ero kamana nyanga biri kendo mondo mayud wach mantie kanyo ka mwadi nyime koda twak Newton Ogada ka waloso kuom tiyo gi mbui
Nitiere jok mosetiyo kode, sigana mawinjo kanyo ka wakili bende okelo karka. Obila moro noloso kodwa kinde ma ng'anyo gi dhi nyime. Oromo kode mana e kaunti ma Nairobi ka. Owacho ni achiel kuom jogi nobedo matek negi nikech koyudo ni jok moko tiaga soko kacha. Nyathine moro picha e group mar jogi, mar anyuola margi. Ni ambe nan kacha. Koro kia tiaga smioro cha. Ikoko nyathi mane ni ng'anyo, me nyathini ma nitie kanyo tikia ne nitiere kanyo. E ba moro ponono nyathini ema obila moro bende ogoyo gi magina mowito ngima. Tin mana kode service kanyo kama nitie. Mbui tiyo godo yo makare. Ipuonjo ji yo machal nadi nikech sani joma tiyo kod mbui gin joma tindo. To pogruok e higni kod jok manok otiyo kod mbui ni en gima nenore lela. Ni jogi nyalo mobilize to dhi e ng'anyo. Jogi nyalo wacho gima kama wi jatelo machalo kama. To giduto gintie kumoro ma chik gayo gi kata chik bende koro rito gi. To chik ni bende gidhi ataro mare. Ikinde gi matuli wacho. In 1960, 61, 61, 63, ne jo Kenya dhaw mondo giyud uhuru. Kendo ne Nyasaye noparo mo bedo gi uhuru makoro sani wantiere ni wanyalo enjoy. Raila Amolo Odinga and his team be ochako a fight for the freedom after yudo uhuru, because kono gik moko te obed in a proper way ma kila ng'ato nigi right mar timo gimowinjore otim gi samowinjore otime. These are now 3 decades. Sama ne Mau kedo mondo wayud lokruok mar bedo gi freedom thurwa ka, ne en physical, ma jomoko notwe, an manam nokelo kata Kenyatta bedo president. Jomoko be nonegi mang'eny kabisa. Jowa be nonego jomoko. Mbui ok rach, but the content. Ang'o midwa ndiko, tang'o midwa wacho, and which information mwendo chopi ne jopiny. To be king'iye to bodhi kelo ber, koso dhi kelo rach. Recent asebedo ka neno Facebook, Twitter, all these platforms. Tido ka 10% ema ber e gik mindiko gote. But 90% en mana mar wacho ni Cleopas kane nigi show to nodok ne ng'ane. Makelo pogruok between Cleopas gi ng'ama ne ok odokne. Iwacho mana ni jatend piny. It's very unfortunate kineno ka ng'ato kawo time mokawo picha president moket sanduk. Pod mbui, a whole president, a whole one. Idwa ng'ato kawo chi president, okawo wiye ochomne nyako moro ma is half naked, kaeto ndiko kato post. The same mbui, ing'iye nyithindi ni kode, nyithindi ma johiga 10, samoro ka dhi e YouTube and what have you. Kido gik mobedo posted e YouTube, miyo kata mana Christianity values mar piny mangima and other aspect kethre, nikech koro nyathi ma jahiga 10 oseno gik moko winjore ne at his or her age. Koro aparo ni gimonego watim, onego bed ni nitiere gik mo restrict, because even biblically nitie gik mar restricted and we accept. So the information we need from mbui has no problem, but we need to restrict and we protect, because Raila wacho gimoro ma is very very strong. Ni Kenya is bigger than all of us. Kenya is bigger than all of us. Kenya is bigger than all of us, meaning gimoro moro metiyo manyalo ketho rochruok mar ratiro mar ja Kenya. Gimitimo no kuongo ni ok en basni. So I feel that Tuli was just right, because king'iyo gimondike gaset, kielo boke ng'iyo gimondike gaset kawuono, gi statement ma ng'ato nogolo, they are 2 different things. Because gima ng'ato wacho, ng'ama chielo mariek dhi interpret on his own understanding, mabe nyalo kelo dhaw between this community and that community, kaeto obole kanyo. Koro ng'ama Agao Papa ne wacho ni somo boke ni pach jandiko opogore gi pach ang'o gi pach jasomo. By the time ma ng'ato sekawo your concept to loko in his own understanding, koro pach jandiko di pogore gi pach ang'o gi pach jasomo, to pogore gi pach ng'ama nogolo wach. Koro I feel ni wantie gi regulations to nego waket gi of use. Wawacho ni ng'ato kose yenye Facebook ka dweche 3 to komake to koro ng'ama make no ema koro rach. This thing they will come down. Nonake wacho ni
obila moro ne go ng'ato gi tear gas to nyathine moko picha to ore post mar group nyathi otimo gima ber nikech otemo reach out the whole nation gima wuon gitimo marach. That is I have no problem with. But ka ng'ato dwa kawo picha mar ng'ama ng'ongo kae to keto kede bede sanduk kae to ndiko rest in peace to ng'ane to is a leader in the country, what do you expect? Koro miyo I condemn joma tiyo gi mbui e yo marach. Mbui ber and mbui miwa yudo messages immediately, gik moko timore maber and miwa easy time to develop. But iwacho ga ni too much of something is dangerous. The users mag mbui onego wang'e ni mbui ok riambi Cleopas. A time will come mane tiyo gi mbui marach kija higa 20 nyaka 30 nyaka 35. You will be 60. You will be 80 years old. This thing will continue coming back and you will see makosa manetimo when you are 18, when you are 19, when you are 20. Ka koro kitimo gito gimbe koro kitimo ngowa ok giberni. So I think the Kenyans we need to ng'iyo moro mwanyalo regulate koro this thing mondo understand the fact ni gimitimo miparo ni ber kawuono e mbui ka kata post miketo kata these pornographic movies miketo e mbui joma keto gi a time will come mibiro chopo 70 years old ma in gi nyikwayi and they will still be circulating. Ere advice midhi miyo nyathini at that age kata nyakwari ka in namba chile ni kete. Ere kidwa advice nyathini ni gimitimo ni koro is not right. Ere kidwa nyise ni gik mane mbui ka musikelo this problem. So as a government, because wantiere sirikal man gi chike, onego understand kama chike onego tie gi kama chike onego tim ang'o ok onego tie. Kikoso mondo en gima kosa, serve your time in prison. Serve your time in prison. And my musekelo this mbui katieko musekelo tho moko manono kendo ng'ama koro feel ni ok onyamaki koro tieko kodi completely. Wan gi jok ma evil eno feel ni koro ok onyamaki kendo koro tieko kodi. So iyudo ka emane iyudo ko kwan ji mang'eny e bugo kamoro jomoko kwan to kinyal yudo nonro nikech samoro ng'ato koro feel ni inyone ma ok onyal timo ang'owa ok onyal ling. So mondo wakony this thing onego bed gi regulation. Wang'e ni to kaka Christians, maybe Muslims community or other denominations, can we find a way ma wawuoyo gi nyithindwa and then jok ma manage mbui or restrict gima kati yot ok nyal timo ang'owa ok nyal dhi. They have the power. They have the power to restrict ni gima kama kiyot ok timo ang'owa is just ok odhi mondo mi wakonya wa country. Mani gima nyalo wacho. Erokamano ahinya. Elisha Buk, ka en gayo kaka itiyo kod mbui, en gima nyalore Kenya masani? Aparo ni kwa somo chike ma Kenya article 33 oyiene gima iluongo ni freedom of expression. Koro kawa dipo nwachako gayo, ing'eni activism mane timo chon opogore gi activism masani. Chon ne gichokore kaka wakili wacho to gibire street gi mobilize. Sani ting'eni activism ginyalo time kata mane ot nikech kidhie X tiyudo ka giketo hashtag mani ing'eni is a way magi protest. Wabeda ka to wacho gi Cleo ni we want to sponsor this hashtag, wadwa trend, wakili one kama waketo hashtag. Ing'eni kako dhi kaka jisome. That is the type of activism makawuono. Koro gimonego bene watimo en ni kik watam ojende wagi express themselves. The only way mwanyalo reduce criticism kuom jotelo en ni jotelo botim gima the right. Kitimo gima right ng'ama dwa pingore kod yongi. Kendo ojende wagi ema kitimo gima berie kawuono to ibro neno kitrend e hashtag kaka the best leader. The problem joma dwaro ni gini obed control, nitie gik ma gisetimo maricho. Osemule gi somewhere koro gifeel ni gini dhi chopo na kendo. Tim gima ber ojende wagi opaki nikech ok wanyal deny gi the constitutional right. The constitutional right en gima Raila Odinga and the team no fight for. Kendo gini nomiyo nyaka joma moko nonegi. Koro kawuono kiwacho nwania ni koro wadwa control social media. Why? Ng'ato ko achielo ndiko gima rach kuom Cleo. Cleo kawo ne action. Nitiere defamation. Kendo defamation cases are very expensive. Kayanyo wakili kawuono yo moko winjore. Wakili kawa chik to tuwe. To be samoro gino wakili will tell you ni plaintiff has the right to report
but the defendant will also come and defend himself. Ni gima nyandiko ni, it is true. The evidence show ni wakili nyote mugini gigini. Here is the witness, here is the evidence. But adwa wacho niya, kikwakao activism machoncha ni emopododo. Kenya lokore, piny be lokore. Samoro activism mineno kawuono ma social media matimre sani ni, ok en gima biro timore nyaka chieng'. Obiro lokore chieng' moro manochopi kama opogore gi mitime kawuono. Wawe freedom of expression manie katiba odhi mbele. Tiwacho ni freedom ka freedom kata tiro ka to bene nigi limitations. En mogo nego bene rango. Okang' ma joma tindo nego bene chopo ka gitiyo kod mbui. Ing'eni problem be ma ojende waginigo. Thothgi ok ong'eyo chik. Thothgi pok osomo katiba. Kawuono kinyise ni chik ma kama wacho to wacho ni mago history. Adwa nakoni ni ka ker kata serikal ma wan go dwaro ni gini room wa empower youths. Ngeni sami empower youth ma odich ko bire kampuni kaka maka uno to otiyo gini moti. Ing'eno onge samo dhige social media. Gimomiyo jende wagindiko mang'eny iyudo ka wakili owe kaka koro wacho ni en gi jenzi e otka. Ing'eno se we kaka ng'ano madhi chayo chamo lunch to we kata nadwa ni luok geche ariyogi. Otieko luoko geche go piyo to dok e social media. Koro iwinjo mana ni jatich kel juice kanyo wamadhi, kel chayo wamadhi, en ondiko. To kane wakili oyuda way manyalo kete go busy e biashara moro to kete accountable for that business. Kijana ni okbindiko onge time. Kilio omeni achiel ka gini kuru. Gima dwa kono boy brother here. Onge ngama deny anybody is all right. But we must understand that Kenya is bigger than all of us. Ma ema kelo self-discipline. Kikwa wuondre during our time. Ne wan gi tich. We never had. Ne waonge tich. And we were suffering. Some of us did not know kwa yudo anything from our parents. Ne kwa yudo anything. Ne kwa dongo in this life. But we were still disciplined. And again, wan gi nyithindo moko be kata sani as we speak. The Gen Z. Ma very disciplined. They don't touch phones and write nonsense. Gima dwaro en niya, nyathi be gi understanding ni kinyo biro bedo ng'ama ng'ongo. To gima nyotimo kothin cha, ere kodhi correct nyathine. And samoro gimiwacho mathin ni nyalo kelo wang' mar dala. Nikech dhogi miwacho mathin ni emotimo ngo emokethe. But we understand ni kiwango ma Kenya osechope wan gi freedom of speech. Ma jomoko no kedo ne gima no twe. Mondo wabed gi freedom. But let us use this freedom in a serious and a good way makelo respect to the country. Yeah, mane gima otemo kwayo ni kata gin gi full right of speech. To wang'eni to areas madhikech wanyisi my brother sami mako nyathi cha itero ma otwe gi that account. Ber mondo wakonye kapok otwe, waler ne gi kapok otwe. Kech samo twe meni gi wuon gi chak dibiro iri. Ni hawa nyathina inego nango. So this thing is still going to broaden. Koro gima natemo kwayo ni kwa nyalo yudo forum machalo gi ma, even next time, to wawuok oganda luo, nyithindwa mawinjo dhowa, gi parents, mondo wakony the one give freedom of speech, but let us use it rightly. Ay, erokamano. Anabiro yo mondo mekao wach mugi kaluoro kama kendo an wakili Joshua Nyamori. Sirkal bende nigi joma tindo. So kuma sirkal nigi joma tindo ka, kono ka joma tindo kosechako wacho gigi, sirkal bende koro kawo jok matindo gi bende. Nyogi hashtag moro counter. Iwacho ni tiyo gi mbui ka sirkal ma dano gawe weche mag tiyo kod mbui. Ema chak tiyo kod mbui ni kendo mar thuo jende gi kama gintiere kar ka. Kata biro gi counter hashtag mano ni gigi bende one kaka igayo gi. Ma en gimoro manya bedo productive koso ma en moro ma bende nyalo medo keto bed magera ahinya e mbui makoro wacho ni mbui ka koro weche muche obed ka wach mari mogik. Ingeni serikal nigi spokesman. And therefore I don't think ni serikal nigi position moro miluongo ni blogger. Kapo ni nitie individuals moko matiyo gi mana e serikal, they could just be individuals. And ajaneno kapo ni nitie gimodwaro ka to serikal biro ka kendo loso. Aneno ka osiepna ma ng'ane Charles Owino ujaluongo ka mondo oler weche serikal. And therefore, I don't think that is happening. But then that is wrong. But I believe ni young people, my view has always been ni the communication department mag serikal all around onego ndek joma tindo
in their communication departments so that giyud joma nyalo communicate to joma tindo gi wherever they are. Why do I tell you this? Ingeo Cleoni ane board ma National Housing Corporation. Now can you chair committee mar human resource? Can you chair optimal analysis mar the mean age? The mean age, the average age mar Jumati National Housing Corporation, the mean age in 50. Okay? Manyiso ni National Housing Corporation kose bedo kandiko ndikuji over the years. So the question manapenjogi kan agencies bang the protest emergency is amabet kakawa design utegi. How do we know jomage monego nyi utegi? Onego bedi gin joma tindo mabro bedo gi many years to pay utegi. Okay? Gin be magin gi pesa malo joma mbese wa gi jomuti sane. You don't need joma mbese wa pesa also bedo tied in very many things. However, question manapenjo the architects. Ni architects ununjo 50 years kade mbele. Dunge nade gima nyithindo katimo, and do you know gima nyithindo kawache X-Space, gi Twitter, gi Facebook. Ni one adwaro ot man gi open kitchen. Adwaro ot ma design makama, okay? So I would encourage government departments mondo advertise TJ, mondo kijendegi TJ in communication department because they know how to communicate with themselves, but gibed guided, gibed trained mondo ginge what to communicate. Okay? Yeah, that is what I would say. Adwana tiki ka akwayo oganda wani one gi opportunities mag investment mabiro thuru manyo president odiom omo China gi. What time mondo wa support gi mondo gibed implemented and kaka gibedo implemented mondo wati code gi mondo wager pinywa mondo otingre malo ki uchumi. Erokamana wakili Joshua Nyamori. An komi ni otono gana mla wach mari mugi ko dot mari kane koro kwati tika sani ko. Wach mugi ken ni waket Nyasaye mbele weche matimre Kenya kagi. We can regulate everything ma Kenya bed gi kwe. And wakwayo hai maber ne Baba Raila Amolo Odinga gi teamne mar jo ODM, and wachako kwayo maber ne William Samoei Ruto gi teamne ne watata piny gi yo mokwe wamil thuolo president marwa mondo bed gi sane mar timo tijege. Wan kaka oganda warwake kabisa Kenya, Homa Bay County kodhi biro June. Warwake kabisa kendo waikore ne wadhi rwako ker marwa kabisa. Mogik atimo mos ne familia mar osiepna MCA ma Kariobangi South, Kariobangi North. Mancha wan go kain tarik 8 dwe mar 4 kancha wawach mana weche makae to ai marach ne Nyasaye okawe. Atimo mos ne familia mare kendo wabiro timo gima owinjore mondo wakowe. Kao kamano agombo na oriti ne oganda wa ma joka Nyanam warwakuru president Luo Nyanza kabisa gi Sinonyo gi projects temo kelo keche na time mombe nyaka wayude gimoro mowuok male central government. Erokamana inya Abuk. Akaw thuolo ni mar goero kamano mokwongo ne Ramogi. Tadwa wacho ne onagiwa ma joluo kata ma wabunge manie position mora mora. Thuolo mwayudo matesni ma wan gi serikal ni make sure ni wandiko nagiwa e tich kaka dwarore mag serikal. To ka iyudo ka onagi wadu mako kamoro to konye rito kama entiere to wabed joma kare. Taka thuolo ni mogik Cleo kiyie na dakika 1 kata seconds matin kabisa. Adwa na gone Mama Ida erokamano. Tadwa na gone Opondo Kaluma erokamano gi Mili erokamano. Tere lweny moro nyomoko matek kar onagi balariany mar University of Nairobi. Nyaneno kama Mama Ida gini come to the rescue. To pod gi tek lakini ng'eyo ni Mama Ida lwete tek obiro konye. Agone erokamano mang'eny wa approach nyochope endo Opondo Kaluma nyodonje, Mili Mabona nyodonje. To gima wuoro Cleo ni wabunge wa mag Luo land gi yudo gi tek. Giketo neno gi chal ng'ama idhi neno Nyasaye. But all in all joma kwano go Nyasaye mondo ritgi kendo gwedhgi. Nyegi donje kendo nyegi go simbe moko nyaneno ka gik moko timore. Mad Nyasaye rito ganda Luo to Raila Odinga Nyasaye med ndalo med kowe.
Erokamano. Ago erokamano ahinya Elisha Abok. Mane se wachno bo kikono wage gi kuku mare niteno wach mane motimore UN ibokono wa mathoth bende kwaloso thuolo moro machielo. Jodubura go to ok ni kata kendi. Kata ka no kasa moro ok gichopi makare. Koro ka gineno chenro sani jogi okon gie gimake simbe ji gichope studio ka waluongo gi to ka gisingo ni gibiro to be gibebi e studio. Pejo ka ok tek en ga mana ni konyo jogi gango timo gi magi kikuluor ma siayo mabe Kisumu gi Migori chopure studio ka uluongo mose bedo ka chopo to gono erokamano ahinya osetimo tich makare bende ote maga lit gi kuyo menjo kanyo ka Newton Ogado golo mano ne anyuola mara Joel Munuve Kimanzi kinde ma mogik mobedo e TV kata wang jowi moro mora e piny Kenya ka ne nitiere Ramogi TV karka kendo ne nitiere kodi Newton Ogada kaachiel koda ka okil Gor mabende odiochieng' mano juma mokalo noyudo ote ni ero nowewa kendo ote nosechiw kanyo kod county ma Nairobi kod speaker mare mabende noseoro ote makamano e low county assembly ma Nairobi. Wambe kaka Ramogi TV medo mana oro ote mag lit gi kuyo ne anyuola mar Joel Munuve wuod Akamba mane wacho dholuo kendo momo dholuo ahinya Ramogi TV karka wendowa manwageno ahinya okinyi chenro mar Upiny kod mbaka oromo Nyasaye oger chunye kamukwe agoni erokamano kuom bedo kod janeno maro mar Ramogi TV kaachiel kod kawenda manogo kawuono wakili Joshua Nyamori erokamano ahinya kuom chopo karka Newton Ogada erokamano ahinya kuom nono bende maling'ling mantiere siasa kaachiel kod Elisha Bok kuom thuolo mar bedo kod okinyi ma kawuono aduogo kae kod chal mar fwambo kata mbaka oromo madhi kuongo biro karka ang'eni Joyce Oduor pod wantie godo e chenro ma kamae an nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyo kwar mokeo nyaka sango oriti masani erokamano ng'ado kare kigone mos